Elizabeth mar ariyo. Kingi Manyien ne opuoyo loch min gi ma mosenindo mano Queen Elizabeth mar ariyo ma bende notelo e piny Ingeresa kuom higni 69. King Charles mar adek nosingo luwo lingany mar Queen mosenindo e rito chik kod rito kanisa mar Scotland kaka osetim e historia ma Ingeresa. Ne oloso nyasi makende manotim St James Palace e boma ma London. I shall strive to follow the inspiring example I have been set in upholding constitutional government and to seek the peace, harmony and prosperity of the peoples of these islands and of the Commonwealth realms and territories throughout the world. I, Charles III, by the grace of God of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and of my other realms and territories, King, Defender of the Faith, do faithfully promise and swear that I shall inviolably maintain and preserve the settlement of the true Protestant religion as established by the laws made in Scotland. Hip hip! Hooray! Hip hip! Wach ma bende donjo en kanyiro ni familia mare Orlando ni Queen Elizabeth mar ariyo ibiro iki mano tarik 19 mar dweni, mano tarik 19 e tarik no ma bende oseyangi ni ibiro iki mano kanyiro Queen Elizabeth mar ariyo. Ero kamana nyakom ote magi ma bende omedo donjonwa kendie mano kanyiro ikno ero ma bende ibiro tima iluongo ni Westminster Abbey mano e pinya mano mar London. Mano kanyiro wach ma bende donjo en kanyoero ni Queen Elizabeth mar ariyo ibiro iki tarik 19 mano mar dweniendi Westminster Abbey mantiere pinyero mar Ingeresa kata England. Mano kanyero picha ma achiel kachiel ma bende dhi nyime e kinde machalo koda mago kanyero mahua ma bende jopiny kanyakla kod familia mare medo keto mano kanyera ngacha mano mar Westminster Abbey mano nyasi noero ma bende itimoga e kinde goeko ma bende ng'ato owito ngimane kata familia mano mawuok e Kingi owito ngimane. Mano kanyero Meghan kanyakla koda iluongo kanyero ni Prince Harry. Mano e chenro nero ma bende dhi nyime wakao kanyero thuolo machuo kabisa ma wayueyo godo ka waduogo wabedo koda twak e wach nero ma bende osebed ka iwuoye matut kabisa.